Ani lando nyaimbo, jaber nyaimbo, ana nyai, toto nyaimbo, nyagi Lumumba nyajoimbo, jaber nyaimbo. Hey, nyikora Mugejuang ma en an Javan Makajuto aka Chui Mkali, Mr. Yath Kiasi, Kongo Kiasi, asili yake. Takono unimeduru manakete Luo Trending Nation. LTN kama mopondo wanyenyelela to bende mopanda sika ahinya bende wasoko twaguodo kendo waketelela. LTN. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, Nyakuramogi wan ka ndege msani iking'i inyalo pani yaloka sane. But oko yaloka ene kenjwa ka ema ni koro ng'at ma ong'eyo ni jitimore na jirwakore maler. To be okogo bongo go mano angla udhi konu nyinge kochako kanyo no endo konu anene to en otiyo kanyo. Ratega dwe ni kungi mos joge ikungi koni gene to ini luongi nang'o. To kawan kanye kawana Athi River, okay. Koro kungi mos jopiny. Ne jopiny oganda mag LTN to gi Jaramogi duto. Amoso gi nyinga iluonga ni Brian Mondi Namenge. Yeah. Mobeto ng'ire Namenge. Namenge be jaluo. Namenge mano nyinga wuon. Ai mapenje ni Namenge jaluo. En jaluo. Okay. Okay. Koro kopogore gi Namenge. Iluonga ni Brian Jawaya. Jawaya gin jok ma koro tugo gi gik mande gi waya. Edio piano. Koro waya gi sane. Mai kaka wachiemo Nairobi. Manyiso ni ing'ama go piano professionally. Ma in tiji en go piano. Tiji en go piano. All right. Ng'eni kopo ni ng'iyo ji mang'eny mondo mi yud ka ng'ato rwakore kama endi nyiso ni odak maber sana. Koso inere kaka itime kecha jo mang'eny yuagore sana jok matiye jawa ni ok chulgi maber. Koro in aneno ka irwakore bwana kata king'iyo piny beki go kija pimo gi meki gi kali. Koro rwakruok magi bano chakore chon. Kana an gata high school. Koro yudo ka mostly nafwenyo ni official en kit rwakruok moluor. Opogore gi rwakruok mamoko gi. Yeah. Koro yudo ka samoro kana ne school to jako official ogoli rasman. Koro puonjore sikona ni hey bana
You look smart, yeah. Koro kana school, nokaluzo hope. Nikech rwakruok en gima very expensive. Yeah. Ok nyalo wacho ni koro ya school. Ichako yudo gik ma expensive. Yeah. Ibiro ga mos. Ka ne long, narwako long mutumba lakini oler. Ogoy pass. Ogoy pass. Yudo ki ler. Ni gimoro be ka giketo attitude. Kaka kotimore. Yeah. Ana ko bona bed maler. Kada nen mutumba. Biro mos. Yeah. Koro luwore gi yuto mari. Kwan mutumba ni asar wakainya wangne. Wago e kwan akete gimoro ga chacha. Yeah. To bolo mari ni belosio man. Ma bolo mane? En bolo ma jadala kaka suma ja Nairobi. Ma bolo ma ja Nairobi. Okay. En Nairobi ka. Nikech natemo ng'i kache ndengeni bang' mwasetimo introduction koro adhi kacha manyo pichni ni moko achiel ariyo adek ayudo ka in gi sude mopogore mabe in fact ang'eni idhi oro nagi mondo atang' ne jopiny kaendi achiel kachiel. Koro kawacho ni sude mopogore to jomoko kik pani en PR ginene en sut adier. Koro sani tiyo gi ng'awa? Sani koro wamako lwet Javan. Alright. Ere kaka yudo tijni endi? Thum nyalo dago ng'ato fuli koso nikech ing'eni ng'ato nyalo be gombo dak kaka idak ni wach ni embo twang'e e sude moro. De wach ni gigi te wuok mana kuom thum. Gigi te luwore gi ni to thum ni ogoye kanye. Wan gi rumba to gi Anglani. Koro Anglani ato experience man godo. Yeah. Which kobedo jothumbe ok apar ka nitie mapok atiyo go kana pok abedo tiende. Lakini Anglani samoro koyot. Atek. Inyalo yudo ka kata in gi jathum maduong'. Yeah. Lakini nitiere kuonde moko ma weche nyaka bede matek. Yeah. Pesa kosa samoro be nitie. Ajawa ka un kaka jotugo ok anyal ng'eyo ni banda ma kama jo kidwa chulo nang'o. Lakini gima ng'eyo no bed pesa kata bed maduong' maromo nade. Yeah. Ajawa ber ka in tich moro machielo mitiyo ma in ok inyal wacho ni chimori ga Jawa kende in gi chimori ga Jawa kende. Biro yudo ka kuonde moko ok dhi makare. Moloyo ni Ajawa achiel ni ok nyal chulo godo ot, ok nyal pile godo dhako. Samoro in gi family maduong'. Yeah. In gi jo udala. Simbe donjo mopogore opogore yawa nyathina kamoro bido kech tim kama. Koro mahitaji ng'eny. Yeah. Mahitaji ng'eny ma dak jatugo wach ni nya Jawa kende emo pidhe. Unless they watch band leader. Dito samoro record ko ber. Ini gima ng'e kuom jotugo. Jawa kende ok nyal ng'iyo. Ing'e nitie jomoko mawacho ni band leaders odich mana kod gi sa tich. Iyudo ni tich korumo Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Onge ng'a osegoni simu unless ni kaka bands moko ichak ti Thursday. Eka nyalo yudo ka ng'ato maybe omanyi. Koro yudo ni jotugo omi pesa Sunday, Monday kaendi nitie kaka wadnen gi gope mang'eny. Tuesday, Wednesday osechako manyo jatelo. In kaka jatugo in kanyo wacho nao? An kaka jatugo gima nyalo wacho ni mano problem mar jatugo. Nikech sama in e band moro winjori gi jatelo to chuli pesa ni ino wuon bi kida balance pesa ni ya mano miya wacho ni ya ka kuma Jawa ok nyal dependo na Jawa kende. Yeah. Dhi chando manager, dhi chando band leader. Ke samoro pesa mo micha ino wuon ok odhi chopo mahitaji magi. Odo ka gino yinyi bed man be ino chulo gik mang'eny. Kasto gima be chaka wacho na Jawa ni kionge tiji moro mondo konyo yo moro masawa kata life moro maber ma ng'ato nyalo gombo tek nikech jatugo challenges ng'eny Jawa. Yeah. Jatugo moro ma en gi
moro ma kapok obilo winjo ka en sa ya ok en sawa nyaka be kutingo ya manyi koro gikimanyo chiki to ng'eny inyalo tiyo gi kong'o njaga gimoro amora tekni wilo pachi tekno wilo par kodo ng'ato kosebedo addicted chak wach ne ban te 100% ng'eno matiyo gi tiyo koro do ka gibengene gin gik ma kendo chak kaw pesa mar ariyo nyaka ng'ene joskede be nitie gin kacha gisomo ng'ato cha osego piande cha bas pesa midwa miye chan kod tesre moko ne kanyo mar manyiso ni inyalo bedo ni eti ichuli maber but koro gik mitiyogo mahitaji magi miketo yani ok ikaw basics magi mag ot kocha ketho pesa kod koro kidog ot kocha chako mi challenge koro ino ki support gocho ne jatelo kech mano te ng'a mondiki ineno jatelo kisewinjore godo mo chuli pesa ni midwaro cha tigo kode wach mar gocho ne jatelo yawa obed en gi mahitaji jisot asemi nawacho ni achuli 1000 ne wan gi shows adek ami 3000 jisot in 3000 ni seka alofu giwiyo sadie kongo gi tiango nyako te saporo dong gale pare ot ngene mahitaji ng'ama nigi ajawa ka kata ben mani ni single mahitaji ng'eny maki walo ki pesa mumi kaza cha tinyori nyaka ing'ene ya sida mako gajo ban to gini bedo kama pek ne band leader yes in gi mang'eny kata dwa golo simu ni jatelo tuo ona pesa kata ng'ato do po bang' ng'ato loba sudden oinyore matek to nen gigi biro ga unexpected to ka samoro jatelo neno ma yani jatelo inyore odwa chopo kony nang'o tiparo nade though ni most of our bands are not stable but ipani be wanyalo introduce gimoro makoponi onego bed ni achuli 2,000 to kitie band na tang'ado siling 100 samoro mora machuli 2,000 samoro momodhi tich wacho ni every week ang'ado 100 kata every week ang'ado 200 ano samoro nyalo timore lakini shida pod nie jotugo nitiere jatugo moro ma en mano tekne gola miano ni dwakanne tekne kabisa to gole koro gichanie pache sate sana moro ni kamoro ay apart from mano nitiere jotugo moko ma inyalo trust ni bas koro ng'anto ni band na ka en ka chuth moko wuogi momiyo gini bedo ga introduced ani introduce solo pesa na piny ng'ama onge iketo solo pesa no inyo onge ko wuok kamoro dwaro mare mabiro chakia ko ing'eni mano challenges ma jotelo ne godo kuom jotugo dong ing'eni ka koro waseketo gima chalo kamano to mabiro gi contract list mana kaka ot ute mang'eny Nairobi ko Kenya dak less than 2 months nikech idonjo gi deposit nyiso ni onge yo mibiro wuok go miwe deposit chuno ni nyaki bi re-deposit ko joma ng'eny ogeno ni we adage rent ko winjo kodwa dar chuno ni nyako dage deposit kasto dar koro wanyalo keto contract manyiso ni contract wane an kitiyo koda to you cannot work less than a month kata kinyalo kitiyo e band wane you cannot work less than 6 months so you sign contract ber rach wase sign contract en mani koro odhi tuwe nyaka band leaders nikech band leaders bero gimoro ni shorach nase wacho na chuli siling 3,000 but koro shorach kawuona miya 1,000 but koro ing'eni kwa sign contract nyiso ni you must give me 3k mini wacho koro kae ndi bwana neno ni band leaders be poko yie mondo wadhi kanyo nikech gineno gini dhi twege but ipani in korka korika obedo introduced yudo komedo introduce odwaro band ma serious to koro mani nyiso ni kiyaw band jaki yaw band ma serious ma serious tie band moro ma kata band lido wuon ok serious gi band nikech
no ka in gi band ma serious kendo ni ng'eyo jotuke gi ng'egi ginuwuon mano koro miye tich mayot. Yeah. Okay, and kipimo thum to gi tiji mitiyo oko ka, ere mamiyi faida ahinya? Gima tanga wache, ajawa sani en business. In kidhi koe, ng'eni dhi tich. Yeah. Dhi tich, yani dhi moro ji lakini ine tich. Majawa sani kendo yudo kata ka band leader moro ndiko Facebook. Adwaro jakibon makama osomo, mad jaga. Yeah. Moktimango. Koro gini oromo nyisi ni ya ajawa en tich yore. Yeah. Koro an kapimo gi tija matiyo ga ajawa nigi pesa ema ne iye to te. Lakini tija matiyo ta an sure. Sure ni moro nyaka wuoge. Lakini ajawa tije ni en so nyalo gore noma kod nyalo kwe ma gimoko kethre. Yeah. But tiji mitiyo cha to you are sure ni manyiso ni wanyalo wacho ni in gi passion be mar ajawa. Nikech ka tiji mitiyo in go sure te nyalo stick e tiji. Koso Jakore Mogi pod wan kaendi gi iluongo ni Brayo Jawaya. Waga kode mbaka kaendi ka wachi ni en Park and Chill. Wan kisekalo Great Wall koni endi koro wayueyo mos. Wabiro kaendi gi Javan Makajudo. Watemo puonjore kaka bende wanyalo chill pinje maoko kaka sani ng'ene Javan dhi Europe. Koro watemo chill ane pinje ma koni giendi king'iyo kanyo dhi neno ka en Park and Chill. Geopark kuon giendi ok adwa menyo gach ng'ato nyalo wacho ni jogo menyo but moro nyalo neno chien kae chendo moro be ning'eya ka ken unyalo nene gi rieko gin geche madongo by the way. Flash na ba neno kosedhi kanyo no endo but Brayo Jawaya owacho wach mawinjore sana kendo wapango maybe next week sana sama koro Javan chadhi Europe next week oso machielo cho and next month or next month. Hapa ni wabiro pango odiochieng' moro mondo mi wagoye maber kabisa but gimiwacho mabende hapa ni jogo kawo point en ni jatugo ojipanga gi pesa ne. Ojipanga wach mar gocho ne band leader. Ya wajateng'eyo timore nade atuo minwa tuo dala nyaka kwaru matuo dala band leader gi pesa. Ngene jogo bedano matek gimbe gin gi familia. Gimbe gin gi responsibilities. Ng'ato nyalo neno ni mewo in gi pesa to ing'eyo ni mahitaji mari depend gi life mari kaka idago. To mari ya pesa mahitaji gi ni kar pesa kanyo. Ogomba bei kaka igombo. Manyiso ni ng'ato ka ng'ato nigi mahitaji. Matin marino jipanga go. Wawe chando band leaders. We chando manager. Rit manager pang tich. Jakore Mogi. Waduogo kendo gi Brayo Jawaya. Very soon. Ubiro neno posta kanyo. Meanwhile, orwakore maler. Agombo romo gi fundi nene. Mondo mos jopiny. Nyeni twang'ore by the way. Neno number of photos mawacho ni bwana majama moningo wagogo mbaka nikech omiya neno ni karo angla dhi mbele. Oangla ok en t-shirt gi jeans kama Jawaya. Hapa nuneno kaka be Javan bigoga luku ineno kanyo no endo. Mano nyiso ni we are improving and we can do better than what we are doing. Oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth.
Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Ready, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Luo Trending Nation, LTN, gik mopandi idhienyo elela. Number 1 platform above them all. Thank you. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.